E tielo mar ariyo mar sigana malitni eri mar rawera mane achudhe omako e gwenge kumago mag Barukwiri e sub-county Roma Bondo wanyisi kaka ne jogo omake gigo mane otimne kaka ne oyudore ot manie chuny bungu man kod jogo eko ma ichich ne onegi to kod kaka pache ne oduogo. Machiegni nyinga en Elfas Goyam. Rawera ne kakoro nyiso Ratego Radio kaka ne achudhe goeko ne omake machiegni mita 100 kende ka wuok e rangach mar dalagi kendo dire e nyamburko margi mar Probox bang'e chuoe sindany mano man kod kwiri ma ichich ni en kwiri no ero mane dhi wito pache mapiyo mondo mi eka ne giyud kaka ne gilal kode e yo mayot. Gibiro magichung'e tienda, gari chung'e tienda. Kasto ng'ato yaw but. Ng'ato kose yaw but to ng'ato yaw dhot. Ka ng'ato se yaw dhot, kasto ng'awa yaw butni, obiro to dhira iye. Odhiri iye gari? Eh. Kose dhira iye gari to, kadwa go kuto mak dhoga. Kose mak dhoga, kasto chwa sindan. Ma sindan ema ne mogik. Sindan nochwo kanye? Muta. Rawera ne kachako tetni e kinde mane onyisowa gima ne otimorene bang' ka moko kuom jogweng' mane oyuoro tok winjo ni jofwambo ne ochopo donje ot kama ne wantie kode ka gigombo ng'eyo gin bende ni to ne obedo nang'o kata ang'o ma dine timre. Gino mane ochunowa mondo mi ne wakwagi thuolo giwuog oko eka ne wayud kuku mar wach mane wadwaro. Ne wadhi nyime kod loso kod rawera ni eri kaachiel kod jonyuolne. Mamagi Karen Atieno Otieno bende kayangonwa kaka ne obedo kuom wuode e kinde mane masira makamano ero ne odonjo e dier odgi ma ok oduong'o kata odi. Kore ma kuduogo to duogo muchope wang'ayo to paro ni nyocha okonyo gi nyathi moro pensil koro olokre odok kendi skul. Ema kochope ndara to neno ka Probox moro a Barukwiri Center. Tema ko baro ne Probox niendi to luwe. Obarone to luwe. Ochopo koro kamochung'. Tema ko chung' ni to jomtoka bende chungo mtokano. Emupo ka ng'ato wa but to make. To kose make to ng'ama nobet e dier mtoka oyawo dhot ma diere. Ayo bae to kodwa go koko to mak dhoge. Kose mak dhoge ayo to jogo owacho ni nochuo gin ng'ute ler ma bade kore chwich kama machiegno noduogo ka ler ne pod kuot. Wuoth ka wuok e dalagi kar saa 8 kendo chomo skund primar ma Magombe kama rawera nieri ne some yango ka gin bende ne gin kod wach mar lal mar rawera nieri. Skul mar Magombe ka yudore machiegni mita 600 kende ka owuok e dala gi rawera nieri. Bang' dakika manok ne wachopo e skund primar ma Magombe ka bende ne wayudo ka jopuonjre ne osedonjo e classes magi ka moko bende eka ne duogo e skul ka wuok pacho. Kaka achiel kuom luwo chike mag geng'o landruok mar tuo no mano mar corona ne wayudo ka oket pi ma ilogo oko e tangi moro matin mar pi kendo bang' logo ne wadonjo e staff room ka jopuonj kae ne wayudo ka dhi nyime kod tijegi ma kawaida mago mag skul. Kata kamano jopuonj maduong' ne wayudo ka onge. Bang' dakika manok ne orwako e apis mar jalup japuonj maduong' Mr. Erastus Owino Owuor. Mr. Erastus ne ochako oluonwa kaka ne giyudo wach mar lal mar rawera nieri. It was on Wednesday, gokinyi, around saa 4 when the parent came here, parent of the boy, Calvin Onyango of class 7, mano wachona ni nyathi no wuok ni biro school on Tuesday. Gokinyi to kochopo on the way ofwenyo ni vie no wil gimoro. Koro dok dala, nodok, nodhi omo gino. Koro kochopo on the way buti bus tacha to poka Probox moro biro to jogo chunge to chalo ka gima dwa penje yo to poka ng'ato wuok e but to driver mbele ya odhot to gimake to gisoe e Probox. Koro kane gisisoe kapok mtoka no ringo mabor to jogo chwe sandan moro e ng'ute ka. Ae pachi olal nindo tere. Koro gidhi jogo dhi kode kokong'eyo ni gidhi kanye. Koro kane pachi oduogo to duogo gimoro saa 11 to tere oyudo kae ne ot moro to odno nitie nyithindo 2 to gi jaduong' moro 1 to jogo tho te. Bang' yudo report
Sama ne gimiya that report, I went round matemo penjo nyithindo kane ginene nyathi bilano to ginene. Koro kwa duoka less than an hour to the father, the brother ne, gi the mother, and the boy came. Kawuon yotinge ga piko. Kukele ka, temane gimiyowa that story. Rawera ne eka leronwa e kinde ma pache ne oduogo to kod gima ne oneno e ot manie chuny bungu no bang' pache ne duogo. Kasto abuok radier otieno, achako ng'iyo ot. Ang'iyo batha mokwongo. Kang'iyo batha taneno ji adek. Ng'aduong' achiel gi nyithindo ariyo. Ginindo remo. To moknwa msuma kanyo be. Ang'o mane wuon gi ne otimo bang' yudo wach malit machalo kamairi? Koro e thuolono kendo wadok go report Got Matar Police Station. Kwa kanyo jo Got Matar uruwa Usenge. Koro Usenge kwa na wadhi bende wago report bang'e giwacho ni gidhi timo nonro. Amaling'ling marwa kayangonwa ne lipot mar lal mar rawera nieri ne ochiwe mesa mar OCS mar Police Station ne romano ma Usenge. To kata obedo ni OCS ma Usenge ne ong'eyo ni ne onego be ni ochiwo lipot no ero ne apisas magoeko mago kwach kich mondo mine otimne nonro mapiyo. Maling'ling marwa yango ni OCS mar Police Station ne romano ma Usenge ne oko timo gimoro amora e wachno, kata mana ndiko lipodno ero piny ne oko ndiko. Kejo wacho ni kanoko no police go report. Police go wacho ni bungu ngama nad madgerio. Mago mna weche maporoch. Ma Usenge jo mna OCS. Penjo ka en ni ang'o mane omiyo OCS mar kar jot mar obila ma Usenge ne oko ka wachnero ka gimoro? Ang'o ma omiyo OCS ma Usenge ne oko timo gimoro amora e wachno? Ang'o ma omiyo OCS ma Usenge ne oko chiwo thuolo mondo mine chak nonro e wachnero mapiyo kaka nyalore mondo mine yang adiera mag ringruoge adek mane rawera ni eri wacho mondo mi ne yang od gebo manie chuny bungu mane rawera ni eri wacho ni ne okete kod ringruoge gieki. Ndalo maromo 5 ka OCS ma Usenge bang' yudo lipot machalo kamairi to ling kama tuo kagima onge gima otimore. Ang'o mane ong'eyo e wachno ero? To onge tineno wan nyathini be no dhukuro. Bogi neno gwange. Eminyiso we nyathini te manyo mako. Wacho ni mako porojo. Ne wamako yo kendo dhi e dwaro duoko mar penjo gi eki kuom OCPD ma Bondo Sub-County, Madam Roslyn Mnyomlo. Gisa ni jawinje na waneyo kendo wachomo Bondo Sub-County kama bende wadwa ni mondo mi wachop watudrane kod apisas mag obila ka otelnegi kod OCPD ne romano ma Bondo mar mondo mi gin bende ginyiswa ne adiera ma ging'eyo kuom wach nieri mano ma bende koro kelo luoro ahinya e Sub-County nieri ma Bondo ka achiel kod Siaya kaluwore kod weche geko mago mag mako nyithindo kaachiel kod mako jomadongo. Pok wang'eyo adiera mar wachni to ang'o momiyo gini timore. Omako yo gi kinde gieki wachomo Bondo Sub-County Police Station kama bende wadwa mondo mi wadwa los kod OCPD ne romano ma Bondo onyiswa ni adiera mantiere e wi wachni eri. Bang' thuolo ma romo dakika 30 ne wachopo Bondo Sub-County, kata kamano ne ochuno mondo mi ne wabar mondi e kar migago wayud kaka de wamed teko ni mar wuoth koro ne rabora. Bang' donjo e apis jatend obila ma Bondo Sub-County kendo bang' yangore ne obedo kod chich kod luoro kuom gima dinegolwa Siaya kendo terowa mana nyaka e apise no ero mano ma Bondo. Kapok wachako luadiera ne wagoyo mbaka matin kod nyadendi nieri ka obende ogolo pi mar modho kendo miyo moro ka moro kuomwa. Kata kamano ojawinjona dhowa ne oduogo moko ni mar ne wayudo ni OCPD owuon ne onge kata mana kod ng'eyo ni nitiere wach mar meko kod thuon mane otimore e Sub-County mare. Nyadendi Roslyn akabedo kod buok ahinya kuom wach mane wamonje go noero mayango adiera ni ne okia gimoro amora e wach noero. Ne wadhi ka wa manore mokalo kod adiera mane wasechoko to nikech ne pod ok oyie kod wach mane wawacho noero ne ochuno mondo mi ne wagol ne OB namba mar report machalo kamano ero mane ogo e kar jot mar obila noero ma Usenge. Gino ero ma bende ne obwoge malich mokalo. Roslyn ka goyo simu Usenge Police Station ka otiyo kod OB namba mane wamiye mar yango adiera.
gino mane onyisowa ni samoro nitiere ng'ikruok mar tudruok e kind apisas goeko mago bila. Roslyn Nakakoro mako wachno ma otegno kendo luongo moko kuom apisas goeko mago kwach kich mondo mi okaw olipota. Ne wawinjore waduto mondo mi wuoth ne ochom e bungu kama ne raweranero wacho ni ne otere ndalo 5 bang' meko mare. Ne ogo simu ne jonyuolne kendo bang' chopo margi, wuongi ne odok chien kawe eka wan wuongi machielo to ne warito wuok kod apisas go eko mago bila adhi wuodhnoero. Akane oromo sa 10:10 OCPD Roslyn Munyomlo ne ogolo geche 2 mago bila mane oting'owa en kaachiel kod apisas mamoko magoeko mago kwach kicha kaachiel kod magoeko mago bila. Usenge ka en kilomita 23 ka owuok Bondo. Bang' chopo Usenge, wuoth mane okawo sama ngima, ne wachako wayudo gari machielo mar obila kod apisas mag obila e iye ka ritowa e bath apaya. Ka koro wamako yo kod geche 3 magin Land Cruiser mag obila to kod apisas mag obila to kod magoeko mago kwach kich ma kwan gi romo 10 gi wiye. Wuoth ka ochomo got Usenge dhi manyo ot ma oger e chuny bungu noero kendo itiyo godo kod achudhe goeko kaachiel kod yango adiera mar ringruoge mane raweranoero wacho ni ne nie odnoero. Ne ochuno mondo mi walor wuoth kod tiendwa bang' kalo Usenge town ka geche goeko biro bang'wa mos. Ma ne en mondo mi ne okony raweranoero temo ka doyang yo mane oluwo bang' wuok e obadho malich mar achudhe goeko. Ne wang'ado yore madongo kod matindo, kor gwenge, puothe mag ji, kaka moro amora ma wakaloe to oganda bedo kod buok kod luoro kendo dong' ka penjore ni to ang'o ma dhi nyime. Bang' wuotho kuom sa mangima, ne wachopo but bungu noero mayudore machiegni kod sikund Primar Masanda. Kata kamano, kane wachopo ka, raweranoero ne omedo bedo kod luoro mokalo bang' neno bungu noero ka koro ne ok onyal loso kata loso nono mar mondo mi ne onyiso yo mane oluwo ka owuok e bungu no madine kel yot chopo e ot mane owacho noero. Gino mabende koro ne okelo ng'ikruok maduong' ahinya ne menyo marwa. Sa 12 madhi kod nus odhiambo bang' menyo mararieya kendo gi lwetwa nono ne wamako yo mar duogo e steshend obila no ero mano mabondo ka nyadendi Roslyn koro yangonwa kaka weche ne obedo e odiechieng' mangima mano mar timo nonro makamano ero. I received information about abduction this evening, which happened on 27th. We proceeded to the scene of abduction with the child who was abducted plus his parents, but the child could not identify the house where he was placed after abduction. Ajawinjona, ere kaka rawerani eri ne owuok e lwet achudhegi e seche magotieno? Ne owuotho kilomita maromo nade to ere kaka ne owuotho e chuny bungu gotieno? Ere kaka ne oyudo resruok ma ochopo e dala? To apisas mago obila to wacho ang'o e wachni? Ne duoko mag penjogi duto kikibari ma ok itudori kodwa e odiechieng' nero mano mar wuok tich seche makamagieki e tielo mar 3 kendo ma ogik mar nono nieri kama rawerani biro miyowa mathoth kaka ne otemo matek ma owuok e odni man kod ringruoge 3 mag jogo eko ma ichechni ne owito ngimagi kendo mane olor dhode matek mokalo kod kiful. Ne nyakalondo maratego nyinga en Elfas Guyam.